wach malit ahinya. Watimo mos ne familia no endo. Jolupo e kaunti ma Homa Bay koro chako riwruog saga margi mageto jologi e chenro mag lupo magitimo. Okang' ma kamano jolupo go neno kaka madhi reso gi midhiero magikale e kinde magidhi nyime gi chenro mag lupo e nam Lolwe. Kaunti ma Homa Bay nikod dhowedhe ma oingo 140 ma chenro mag lupo dhi e nyime kendo nikod jolupo mathoth mayudo konyruok margi kaluwore gi chenro mag lupo magitimo e alwora mar nam Lolwe. Riwruog saga no geto ndiko jolupo maingo 12,000 e dhowedhe. Ung'eyo ni ma en sigana mwasegoyo kuom ndalo mang'eny. Bedowa ka ni ne en ng'iyo ni to ang'o gini monego wachak timo. Koro e wach mar sako no, eto buro ng'ado ni chakre week machakore tarik 10 wabiro bedo gi thuolo mar ringo oko kendo timo mass membership recruitment e sub counties wa ma oluoro dho nam duto. Ka wang'iyo ni gine machalo kamano wabiro recruit 12,500 members on the minimum mondo wachak process mar riembo sako kako winjore. Wageno mar timo mass recruitment mabiro kao members mang'eny ahinya mag jonam. Kendo jonam moro ahinya gi sako ni wan members mang'eny ahinya tie nam ka. Mano biro tego wa kabisa kendo biro miyo wabedo gi chenro mar yudo kata gigewa mag lupo e nengo maber. Wabiro yudo puonj kaka wanyalo bedo gi arita maber e nam. Gik mang'eny wabiro yudo kowuok kuom sako nikech ibiro tayo gi professionalism mamalo. Nitie joma koro wabiro poch koa oko e sectors mamoko mosomo weche mag finance.